Dak e gwenge mag Gwitembe sub-county ma Kuria East dwaro mondo piny owacho oduok kambi mar obila mar Majoni mane ogol e gwengego. Giwacho ni bedo mar obilago ema osemiyo gi arita e kinde ni ma ywaruok pod nitie e tong' mag Kuria East kod county e county ma Migori kod gwenge mag Transmara mayudore e county ma Narok. Joe Juma nigi ler mar wach. Ywaruok mar lope malach gi ohingo acres 50 e tong'no mar kaunti ma Migori kaachiel kod tong'no mar Narok e gwengego mag Ang'ata Baragoi mayudore e kauntino ma Narok kaachiel kod Gwitembe mayudore e kauntino ma Migori ok en gino ma wendo. Higni osekalo maloyo 10 ka ywaruok e kind oganda mwegego mag Ang'ata Baragoi kaachiel kod Gwitembe dhi nyime ka otenre kod loni ma ilaro. Ywaruok ka otenre kod lope gi milaro osebedo ka jimbore ahinya e kindeno ma bende koro ipidho cham wera ni oganda wegego mag Ang'ata Baragoi kaachiel kod Gwitembe koro laro ng'ama koro pithe lopego ma ilaro. Okenge mathoth moting'o keto obila e gwengego osebed ka iketo mar tieko ywaruok mar loni ma osekelo thoge, hinyruok mag oganda kaachiel kod kata kethruok mag mwandu. Kata kamano, kwe koro pok oduogo. Tulimweleza Rais wa Jamhuri wa Kenya Dr. William Samoei Arap Ruto kwamba tuko na shida mpakani. Mimi niko na matumaini it will be, matumaini it will be addressed. Wapate uhalali na haki yao ya lile shamba kupitia court process. E seche ma pod ing'iyo yorego mag tieko ywaruok e tong' counties ariyogi, jodak e gwengego mag Gwitembe e kaunti ma Migori koro kwedo okang' mar piny owacho mar daro kambino mar obilago mag Majoni kata GSU e gwengego mag Makararangwe ma osebedo kamiyogi arita. Na kile ni kituo ambacho kilikuwa kimesajiliwa. Vile walipelekwa pale kulikuwa na shida. Sasa vile wamehamishwa kutoka Makararangwe, shida nyingi itatokea. Naomba kupitia kwa ngazi yako utusaidie tuwe na kikosi kingine pale Makararangwe. Sasa mimi kama gavana wenyu pamoja na waheshimiwa tuko nayo hapa, tutafikisha hiyo ujumbe kwamba maaskari hata hapa pia wanahitajika na wale wa juu huko wanahitajika kule juu, ili tuzidi kuwe na security ama usalama ambayo inatufaa. Kamishna mar kaunti ma Migori Mutua Kisilu wacho ni kambino mar obila mar Majoni ma yande oket e gwengego mag Makararangwe ogol ka otenore kod yore ma yande obilago mag Majoni tiyogo e gwengego. Kisilu kata kamano owacho ni chenro mar keto kambi mar obila e gwengego dhi nyime. Maling'ling' yango ni kwan ji maromo 8 osenegi kod obilago mag Majoni mande ne nitie kambino mar Makararangwe e kinde ma dweche 3 mokalo, ka bende ma emomiyo koro dargi e gwengego. Jalup gavana ma Migori Joseph Mairi wacho ni giseyudo lipot ni piny owacho ka okalo kuom migao mar arita e pacho kae chano gero kambi manyien mar obila mar Majoni e tong' mar counties ariyogi mondo koro okel kwe, ka dwaro margi en ni winjruok koro nyaka ketie e kama idhi keti e kambino. Wale jeshi huku pelekwa huko Gwitembe ilikuwa ni unilateral decision na watu kuamua waende huko. Kupitia kwa ofisi yako Your Excellency, ningekuomba you reach out na kwa governor wa Narok muweze kuongea na yeye na wewe mkubaliane hiyo security ya huko juu, hiyo kambi inawekwa wapi. Isiende iweke kwa mashamba ya watu ambao ni yetu ambao tunalima, alafu waweze kuanza kutusumbua. Ngoja mkae chini muelewane. Wakikaa hapo kazi yao ni gani? Si kwenda kusumbua wananchi hapo, ili waweze kusaidia hapo watu wetu walime mashamba. Kutane wale watu wa Rift Valley na hao wa Nyanza, tuwe na mwafaka jinsi wale maskari watakaa pale. Jodak gwenge mag Gwitembe sub-county ma Kuria East dwaro mondo koro piny owacho koro ng'iyo mar kelo kwe e tong' counties ariyogi, ka giwacho ni ywaruok ma kinde ka kinde osekelonegi lal mathoth. George Juma, Ramogi TV, Migori.